Ero kamano kum kete chenro mar duol makidien mar ariyo koro wan gi wendo modhial Honorable David Ochieng men jaod bura ma Ugenya kendo jatend MDG bende. Ero kamano anya kuom weseche gi mheshimiwa. Ero kamano nya Trevor. Bang' ndalo mang'eny waneno ka jatend piny Kenya koro dhi masawa mar Kenya kata Mount Kenya. To man nitiere kibaji moro ni to koso bini nyalo we moko rwake maber. Mount Kenya koro weye. Ini neno nang'o e wuoth mano wuoth kawuono. Kipimo kata kaka norwake. Mano wuotho maber. Pod en gi huma makono. Huma yeni ja ker nigi huma kata kama ok dware kata kama dware. Huma ma ker en gi mobiro go. En mbi ma en go kata jatelo mar piny. To Mario bende joge ne gin joge. Joge ne gin joge ma jalo wacho no ndieg thuru chami to weyi. Mage da gin joge ma kata bed ni bedo chochni ka gi kacha. To jomoko timo pod ogeno kuome kendo paro ni otimo gik ma chiko gi botimo negi. Aparo ni siasa ni kamano Trevor. Siasa wuotho kamano, ringo kamano ni kawuono ji nigi interest kiny timre kama. Ok apar ka gima duong' anyosa kethre ma nyalo miyo joma sawa lok ne ker tokgi kamano. Nyoro nogo mbaka moro gi jofwambo mag Mount Kenya. Mongiso gi gik mano miyo ne gichwanyore gi jalupne machon men Rigathi Gachagua. Achiel kuom gik mano wacho ni ne dwaro kuome bilion 10. Wachako wacho ni nyine mano riembore tich nikech nochwanyore gi ji mang'eny. Mbaka no nokonyo wuothne ma masawa ma kawuono ni koso mbaka ni noketho gik moko moloyo. Ok ing'eyo ni jalup machon osewuoyo mang'eny ahinya. Moko duok. Wacho mang'eny kabisa. Kuchio to wacho ma kinyo wacho mae. Koro nicha jopinde kuom gik madier nitie. Ing'e ni kata mana kadiba ma Kenya wacho ni here the other side. Ikiwinji mbaka manyako nchiel. Koro kacho kanjo mbaka mare rekoro player maro goyo sani kuro duch madhi mana uchiel kien en matume ywak. Koro nyoro kiero golo adier mare gima notimore. To gima kiero wacho no Trevor ng'eyo ne gima osebedo kiwacho mang'eny ni mano gima notimore adier. Jalup kier machon en ng'ama onge chia. En ng'ama onge osiep. En ng'ama ok nyago kod mbaka. Ma otim gimoro kode kata okonyi e paro kata okonyi e dongruok. Jatelo masani ka nen jalup maker apise mare ma nen Annex Karambe House Annex nene kila ng'ato dhi adhe wabunge ne dhi kuno kata ma opposition kata ma serikal higni 10 go nene en ma kata samoro bunge makeche ne kayo ge pesa ma lunch ne boro mana kanyo to chamo lunch to dugi bunge nene ng'amo yawo dhoode thuolo kendo nene johere nikech mano. To ke jalup kier machon anche en ng'at ma jelulugo ng'ama coach. En ng'ama sana kaka joluo nokohero. Opara ni samoro mita kichudo machiegni kode kata machiegni gi ker tubro ibro mai ker kosi ibro mai gi sirikali tiro thuru. Koro ok en miriambo gik manyo ker wacho nyoro ni ng'ano notimo kendo nowacho. An ageno gik manyo wacho gin adieri kendo aparo ni ofwenyo jopiny ng'ama ncho deal go kaka jalupne. Kamano. Nitiere gima wadwa goyo mbaka ka indien wach moro mar jo IEBC. Nitiere kaka yiero mar jo madhi bedo commissioners jakom mar IEBC osebedo ka ji yware godo. Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa nogo mbaka kawuono. Mana sidaka matin seche ma goyo mbaka kawuono ni giwacho ni gibro dhi e doho kapo nono ni ok okaw pachgi kaka idhi yier commissioners. Nikech mbaka na kiani pod in kode Belinda mondo mi kete kanyo mondo winje kaka ne giwacho. Eugene Wamalwa no wuoyo kawuono. Kalonzo Musyoka bende no wuoyo kawuono. Mana seche mano wuoyo mana sa achiel sani mono goyo mbaka no ka giwacho ni ok giyie kaka idhi yier jakom mar IEBC maka po nono ni ok okaw pachgi to gidhi dhi e doho. Wawinjo ni kaka ne giwacho. Ko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tutungojee. Kwa hivyo kwanza awamu ya kwanza ni kwamba walifanya ma-interview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni commissioner, members wa tume yenyewe.
tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad based wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas ya NADCO. Na hayo hayakuwa tu mazungumzo, yaliweka kwenye sheria, yalipelekwa bungeni. Kwa hivyo tuambia Bwana Ruto na Bwana Raila, kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye. Na tuna haki kwenda mahakamani. Aketomba kano kamano mheshimiwa mondo miwinja ne pach jogo to begin kare mar yuak sani koso gi mondo yuak ahinya nikech ngini koro kama chimo ni siasa osemana mako mach. No, adier mantie ni kama dayo dhog joma dwaro bedo jokombe jakom mar IBC kata joma dhi bedo commissioner mar IBC kamocho pesani jo siasa onge tich mana gitimo kuro sani kama ne jo siasa uwen njo sekalo inya paro dweche 3-4 abich madhi bana berio ka chama mar Kalonzo manotamo panel mar IBC mondo losi nikech nitie miluongo ni PPLC ni iluongo ni Political Parties Liaison Committee en mutingo political parties te koro sheria mono kalo manyien ma yiero committee madhi dayo dhogi mondo bedo commissioners kod jokombe margi ema nitie kama buche mag siasa kete jogi iluongo ni selection panel kanye ma mbaka ma jogi goye nendo goye to kanye ma inya paro ka oyuare for almost a whole year ikachelu mko yora ni ngama dhi bedo committee ngama dhi bedo committee no ngama bedo ngama ok bedi ma kada wipe mokoro wacho ni wipe nene utimo yero marach kano se yanga luongo ni mulwa to ikelo koki muli ma mbako no dhi court bedo court kinde manganya ahinya koro ok inyal yuak to ng'at gi be timo interview go dong yen koki muli ni committee ni koki muli no chung ni chama mane e committee mar madayo dhog jini ochung ne wipe koro sani committee madayo dhog jino siasa no se gole kane ogisekelo committee members magi ma UDO kelo magi ODM kelo magi Wiper kelo magi okelo jotendo makanisa nya paro kaka jatelo jakom mar committee no makanda ingene ngamo kuom kanisa side makanisa jo kanisa beno kolo jogi jo waislamu kelo jogi koro komo chope sani onge tich ma chama moro dhi timo eni committee ko interviews motimo gi to gikawo nyingadi ariyo mag jakom to gi oro ne ker kama jakom Raila Amolo Odinga dhi bede guruto e discuss mano koro onge ingariago kere omi nafas mar yero ngata chiel to oro no e bunge to wapuodho commissioners kande gidhi interview to gi yero no jedi auchiel gibo kelo yin kanye ngi kelo gibo yo ker jenyi gadiedi adek koro gidhi miyo ker nyinga 18 ma commissioners ker yera auchiel okay koro mana ko pun ker paro ni samoro onyalo gombo paro majo siasa lakini sheria chike mag pinyni onge kama ndike ni kendo bang interviews go kendo kero kendo luongo meeting moro mar bunge jo buche mag siasa mondo penj gi pach mano chiko ko yi mano ni chen kucho en kama jo kalo chande ni gisekelo nyenge majo madhi dayo dhogji mane kama rolo mar girume koro sani emrani koska committee ma dayo dhogji ni osetero nyenge gidhi tero nyenge apan piareyo ni ker ai ker walo achiel mar jakom gauchiel ma commissioners to kilo no e bunge to da dhogi upuodho wapuodho ka rach to itoko kaber to akalo apaka mar siasa makuro futo sani ni umia penjo koni chaka duoko koni nikech en apaka mang'eny ochalo pikoro duore in kaka jatelo mar jo Uganda ma jokaluo onego gichung kanye sani to kata kapok iduoko mane in iwuon chung kanye in e broad based kosini chung ki in kaka MDG apaka mar siasa to ma Kenya kayo kurum akanto beng'eyo ni higa ni yiero nitie tembe Tanzania di mara par onge koko onge gi koko yiero di mara par higa ni idhi timo yiero mar general elections Tanzania itoko dera kai Uganda gin yiero ma general elections mara chile ga mabiro
mar gichiegni ma ulo kata miyo kabisa omiyo paka no apandi ne wang'iyo kode ing'e kosa ne sebedo bunge taseno kapa ka gibiro aka paka masan timore ni anya paro kanene 2015-16 ka wane bunge kiloso IBC anya paro makoko beti tugno bedi be achiel kuom gima na weyo chama manantie chon kech pacha nopogore gi paro ma joma ng'eny kuma nantie molos komiti moro mar Kiraitu Murungi kod Orengo anya paro mondo los gik IBC kana ya kanyo to siasa umutni matek kabisa nyaka wadhi e yiero e bunge mokalo chakre tarika 9 dwe mar 3 2018 chieng handshake en siasa throughout inyalo horo BBI obiro you know en apaka mabiro to samoro dok to lal ekwarbuok ingi maber kabisa ni MDG motel ngide biro chieng e chama mondo kuongo donjo e Kenya Kwanza okay wane Kenya Kwanza no makata rach kata ber kente gik mabeyo pabro kawadhi godala kanti maricho twadok chine tok tent twakwede kon mairach mok ber olos kama mane ka jidak dak bed ni koro nadonjo kuro ka nya paro ka jigo koko ntat waoma ngokuno to wadhi tima ngokuno muluongu nyaka na ndoke sani koro wan kuro wate koro okadhi kanye mwantie kendo kanye madhi gore mondo jopiny oyud ratiro margi nikeche king'iyo gima omiyo koro siasa bedo ko penja mokwongo mar Kenya ma masawa gima duong' kabisa machando jo Kenya en kaka ipogo mwandu mar piny ini kama wantie kodini king'iyo payslip mawa kodi to samari yoka imoro pesa ni umor mar housing umor mar NSSF umor mar sha iro ka kichamo le papar timuore idong mana bicha uchiel kama kende okay to dak bed ni pesa ma piny mangima igolo kaya ka bunge mokalo nje wang'iyo kaka pogo pesa iro ni pesa ne dhi kwende di ne dhi masawa kod holo iro ka kumsinga parma Kenya ochoko ang'wen ni dhi masawa adek dhi holo maro kakae ay adek modog na makuri pogo ni jo Mombasa tipogo ni jo Somali tipogo ni Abandu tipogo ni Jaluo adek ewi apar kabiro to South Rift Valley gi Central omiyo gima timore sani sana broad based ni Trevor aneno ber kech oyawo nwa thuolo mokwongo mar go siasa morere tir mar ariyo en mar ni mwandu mar Kenya opog maber pare ni chakre pijni chakre Kenya kae yud independence mae samo kwongo ma jakom mar pogo pesa e bunge en Jaluo mae kinde mokwongo ma jatelo mochung' nomenda e Kenya mangima en Jaluo okapar ni kabid ni ker ma Kenya okne wayo maber onyalo miwa mago okapar nikech king'iyo chakre chon king'iyo jomo sebedo e komno en gana okuyu kobaro matin to minya chae kendo okuyu kendo baro matin kendo miyo bure for a few months kendo okuyu ayo kel kalejin okay so mai mokwongo to ngalo kikuondi Trevor ni gima kero timoni ema umo wang'wa ke tie joma wacho ni mana marumo wang mondo bi yiere higa mar 2027 ngalo kikuondi mbadi gatandi masani ochung kama in fact sama ing'ado mwandu mar piny to mbadi mako pala konchiel to ker mako diere tatandi mako konchiel to gin maka mako kodgi pile kata sekenda songo son gibi ngiso Joluo ne ni ng'iyo gi ng'ama ng'iyo gi to wani bunge kodgi ni e kendo anabete budget committee en gima odi make sure ni kaka ne uru ne keto ndere ni thurgi mag mau obe mawa mari Victoria Ring Road nyaka keti ako uru no gero subtande moger Kenyatta University Hospital to ger Gatundu to gero Thaya wa bende jakom mar health e bunge mapogo pesa mar health
en jaluo ma jaseme ja kaunti Ka James Nyikal. kendo jang'ise ne an mbaka modhi goyo mbaka migoyo ni wadhi streamline health wan mwadhi make sure ni shauti ang'ise mano mbaka moae adwana mwandu bi mondo osuptando mar Russia cha ukete billions 3.5 kik kendo wau ni jaluo ok Migori dhi manyo chieth MTRH Eldoret kendo kik bedi ni bangi nero ginusgi pod jaluo wok Homa Bay siako dhi Tenwek jaluo bende wang nyaka herre ni ukito e pony kama ngwen donje nyaka mashon wagolo ngwen e pony to waketo okapwa kik bedi ni kendo wawu kanyo wacho no nene ng'iyo ahinya kusekiano mano dibed matimo maragi marach Dodong ma dhi kelo pogruok kech ma endi kama yuaro bende nitiere ka koro wuok ni koro gigi wang'ada ng'aya ne jowa joma sawa dhi ywak ni ma endi omino golgi kata sane gi ywak ni wacho ni uketo gini en broad base ni onego beno riwo ji to gito kwedgi ok wang'ada ng'aya ni jowa ineno Trevor kano kel katiba manyien counties ma North Eastern ka nomigi miluongo ni equalization fund ni ne gin chien ahinya koro katiba oketo pesa moro kanyo ma higa nitie budget mimiyogi to wan nikech wacho ni wadak makati onge nokodewa omiyo kopo ni sani okaw kata iwi aparo kata singari okendo mi Nyanza wadhi timo giluongo ni equalization wadhi giluongo na affirmative action mondo wa catch up wabe okay tok ni mayo jo masawa ok magi enan kantie silinga par to kila ng'ato yudo achiel gi nus kila ng'ato yudo ariyo kama ng'ato yudo adek to koni ang'wen dhi kamoro achiel adek dhi kamoro achiel dhi modong Kenya mangima kupogore adek hapana wang'iyo mana ni mondo go ben biro korwa ochopi mana ka wang'iye to gimoro bende kipogo tionge mesa Trevor kimi mana yip tionge mesa ni mi mana tung kata gimi gwene onge to ka ine mesa to kada bena tek manade kata ngama pogo bo wacho na okanya pogo ngane kato ngane dhi mako migi moro kundi no chieng bende kelu ka picho keto osoni kata bana chuny moro omiyo kapar ni wabodhi marache gini kendo gima duong kabisa mana kwayo jothurwa en ni sirkal masani prodong kine ro ginus okay nyalo bedo kupacho mbele kucho kaka sasa dhi bedo lakini gi sani to kudre mondo wayud gima nyalo yude pinyni mana gima nyalo nyiso jothurwa nikeche wasegore ni gini ndi wasegore gini ma kana first bed en wabende wayude gina fumoro matin ni nyalo genda rakacha tiket hospital kacha tiket iyo kunyo pikacha to gik mwadwaro ge timre kaka wadwaro ge to rego shida to kiji wacho ni shida en nitiere kaka sirkal ni odiyo gi ma ka giwacho ni higa mar 2027 nyaka jatend piny Kenya masani wuoge kom to ok yiene gi gombaka no ncho neno kata ka Charles Kariri jatend jolweny njo wacho ni gino ji konego wuoya ahinya Nurdin Haji njo wacho no kendo negitimo makosa kwero jopiny ni wach mar ni Ruto must go ni nyaka time mana gi katiba kose ne gin mana kare lakini Trevor Afrika mangima Kenya kae man gi nafas mar go siasa kaka idwaro molo kuonde te eyo midware sa midware onge piny machielo Afrika kae man gi uhuru mar go siasa kaka wantie kodo okay gima ncho wakwero bende pod wamedo kwedo en wach mar mako ji gang'enge to jilal makizungu na abduction mano wadagi dio wach pachgi lakini nitie gima musungu wacho ni patriotism wacho ni en hero pinyi kinde duto kod siro sirikal mantie ka sirikandno timo maber okay jo piny nigi pas gi mawacho sirikal timo marach koro ng'ato ok nyal muoch to wacho ni nyaka wate ok nyaka jo piny te support ker makawuono mano kata mana jakom Nyanza ipingo ten jatelo en jatendwa omiyo pingo to dhi bedi makata ng'ama ibo pingo sirikal mantie lakini gima jogo ncha wacho en kik watim gini machop kamoro mokoro wauso pinywa dhi twaneno kama giwang'wa mane gima ncha giwacho kik bede gimoro ni gima donjo kuomwa kae ma jago nyalo wacho na hamene donjo kuomi kae ma kata ketho to okinegi miketho William Ruto bro dhiyo koko dhi sano bo dhi chieng' machielo lakini Kenya nyaka dong kik wabed ni wawacho gik moko wacho mag must to go ma ji wacho no machop kamoro ma piny no bende koro onge Sudan mamalo kae en piny motegno wan kod nyola ka Sudan pudo tegno okay
to lweny ne gore mondo South Sudan mondo break away mano break away pinje ariyo go pok obedo gi peace nyaka kawuono chakre gi bare Somalika nene stable machal nade Kongo sani chala pap ma jidi afe Kongo ka jituga chala koth mochwe to ji nyono chuodho to dheyo to duogo okwanyal dwaro Kenya makamano mano mowacho ni yani katiba mar omiyo kila ng'ato ratiro mawacho pache kaka odwaro samodwaro e kinde modware lakini kikwatimo mwaketh Kenya mane gima jogo ncha wachonwa kendo Kenya kae military marwa is very disciplined okapar kanti kamori Kenya kae machimo military mar bodo siasa ni koro gidwan mondo girul ok nyal timre okay bada paro ni gires mana concern tu ni gimwa wacho ni samoro nyalo bedo ne tugo ma ji paro mitwacho makwa dhi mielo thum ngani must go jodhi neno pira kamoro kama kata siasa onge mondo beni goyo idhi neno pira Kasarani kata Nyayo Stadium ka pro gimota miyuden ticket ma donjo ko nyato koro to donjo nade ka stadium ema jelo 40 usago tickets 40 pro nafasi onge koro uru mas go donjo kanyo nade en tugo moro masa moro nyalo dhi ahinya maketh piny mane gima jogo telo go nchaku wero wani ber mondo jowach pachi lakini ikebedo bede kamano chumo wacho na ma pinywa kikwatima ngo kikwakethe an mane ma angi kamano gimanja giwoika angi ne gin joma concern margi enni ochop kamoro makoro kata mana gin giwegi kaka jomotelo ni wach mar rito kwe nyalo tamogi e ngwech mar telo mar higa mar 2027 ni Maraga be koro donje yi jatend doho machon Matiang'i bende iluongo nyinge magi be joma nyalo piem gi jatend piny Kenya masani William Ruto kinene Treva siasa ngata nyalo piem ndalo moro higa moro pa ni 97 Thurwa kucha Ugenya kane poko bare into two nene jago moro nando bedo kansela tuchung to yudo ticket mar NDP ne chalo ODM masani ni ngani no dio celebrate kaka ino sebedo kansela Mauyo will duoko ticket ching IBC kuro ngama no chunge kanu mabene ngama ne de onge no bedo kansela no post okay Isiayawa Sayawa higa 2013 nentie lero moro between jaduong masina tamar masani Oburu kod Oduol nyaparo ane gore giwero disqualified gite kuro ngama no sewe chung mo wacho neno weyo no support Oburu bilo mondana sanga mano ome ot ome ticket mondo ber gavana masia bo sometimes adi are ngana nyalo piem kikicha ng'ato siasa ka kise kelo nyingi kanyo to okingeyo mambele gimora bora nyalo kelo nyingi kanyo to ng'ato paro no seloyo ma wiye wil moko doko papers magi tibeda omiya paro ni gima gitemo timo maduong' en mokwongo en ni gitemo chopo promise ma kadiba morwa ne koro ni eni kila ng'ato yini chung okay kila ng'ato yini chung ker ma Kenya kada be an gi paro mar mbele kai chieng' mora chung ker ma Kenya wakati ningi kech be agomba kagari makamu sani to be ngisa ni mosna mheshimiwa David Ochieng mano presidential material koro mbaka go nitie imbi chung en gombo ng'ato an guse moro ni gombo Nicholas wacho ga ni gombo ok nyewe uko ni gombo okotam ng'ato tim gombo wacho ni odhi gado chingo de bucha kama to ng'iyo ringo to ayo to dhi cham kun galot chinga de bucha kama to ng'iyo ringo kuro chieng' moro jabucha bende wacho nena ibendi akai be kanu dhi ine mai ringo moro dhi cham lakini lera ne wasibiwa nikech ndio ndo sone koro gombo kotam ng'ato kendo joma gombo ng'eny joma gombo bedo ker ma Kenya kae oker Maraga gi Matiang'i kendgi ing'e maber ni kata Kalonzo gombo Kachogo bende kubon kutwango yene bende gombo Tembea kucha bende gombo ana bende gombo
Karango nikech nwaneno ka nidhi wuoyo gi jogweng' mang'eny gwenge mopogore opogore kaka MDG nwaneno kiwuotho e kawo pach jopiny ne giwacho ni nang'o pod wabro dok ne gikono mondo achung president higa modhieni higa mar 2027 yiero ni 2027 mane ma gidwaro koro pod wa konsol kech nok atieko na wuotho mana kaunti abiriyo kende koro dwe mar abich kae inya paro kane wa Trans Nzoia to tulo mar Gen Z omuoch 25th 26 June kae ema nochungo chenro koro nakoni yago break matin anene piny dhi nade to chalo nade okay koro sani ncha wang'iyo bento wach mar baba yuni dhi nade sani koro wang'iyo to broad base chalo nade siasa dwaro kwano Trevor siasa dwaro kwano mong'ith kwano madip siasa ok dhi na chung gichung to ko tam ng'ato badi chung to e yodang'o nyagi chung kinga maber ni kama chomo gi chung na ni en kai to gima dhi yude en ma koro sani poda some lakini kata ka some kamano to chama mar MD nyaka timang nyaka ger kwa dhi mbele in kaka ing'iye kaka jatend MDG ang'o modiyo jopiny ahinya sani maka mi telo kata in koro in jatend piny Kenya idhi chako kanye nikech wasinjo kata ka jatend piny Kenya bende wacho jomoko wacho ni gidwa chung to ok giwachonwa gima gidwa timo in koro in gi oganda kae inyisogi ni ang'o midwa chako timo negi gima duong' masewuoyo kata kodi kae madongo ahinya Kenya kae en ng'iyo ni aka Kenya osigo mar osuru wating' karachiel to ber ma ayo osuru no bende wapogre kila ng'ato yud mamare gima kisungu luongo ni equity en gima aparo ni kotim kamano to piny ni te dongo maber makama ok nya bedo konchiel dongo kama kuma chielo dongo piny kama iluongo ni equity ok equality equity ni idwa nyiewo nyithind school uniform Trevor ing'e ne abinja kiwuotho e gweng' kucho matin ten idhi gi kombe kawo uniform magi tero nyithind school tikawo size adi achiel koro joma nyidunde imigi size achiel ma joma boyo an bed no chal nade equity dwaro ni ng'ato imiyogi kaka odwaro kaka dwache chalo ama goyo kodini ka ona dhi bayo kabilo Murang'a awadhi ng'iyo gik matimore kuno wadhi e kware moro kamoro kunye kite mokuwuoth mar jatelo ni ana kuro ini dhi deki I just went gi usipanario ma abuto kodo kae koro awajok ni kware mano gibende mane Lake Victoria margi koro dwaro ni mondo pesa bedie ni rech kik gol Victoria to bedo process thika rech wok Victoria ni bedo process thika akitero Europe e kinde ma on counties ang'wen mochomo Lake Victoria gite hapana nyaka kitie mwandu makaen wach mar tiang' ma Western Kenya to make sure ni ngamo tiang' nyalo yudo pesa ne tir nyathini school ger ode maber wakana maber kiroki maber ni obed ni pur nyalo konyo ng'ato okay wach mar chieth by the way Trevor chik mancho kale bunge mar Shami neno ni en gi promise maduong' ahinya ma ana geno ni changamoto madhi mbele sani gi chieth nade madhi mbele sani mag shagi kada na America inya paro kan ne Obama kelo gi luona affordable care act Obama care kan Obama kele tenejo ne opinga mane kan ne dibedo the Senate ma America to negi tai negi tuore ma Senate Democrats go prabich Republicans go prabich ma Joe Biden mane vice president that time again the vice president is the president of the Senate ema no tego lwenyno moya ogino kane Trump campaign to wacho ni odonjo ni to gbadho ko timane to mango en golo gi luongo no Obama care no kan donjo to ka Obama care no joma benefit gin jelu million 38 motame golo kanyoro campaign machielo bende wacho ni wang'ani ko donjo to dhi kongo timo mano bedo ka joma koro yudo chieth Obama care no sani gichupo million 60 koro loko dhogo kono okabi gole adhi mana reform mondo bed maber ageno gi chunya ni gimancho kale bunge mar Shani ko mie kinde masirikalo kete pesa maber to ber moloyo gimancho aicha timna chiedho nari machiel ariyo monego bed ni sirikal loso kendo wane bunge wapenjo gi penjo pile odwa neno ni Shani otiyo maber ka wase
sort out wach mar chieth mar oganda. Wa sort out wach mar school ma nyithiwa. Ma nyathi mona janyuol mara moro bed ni en go bod ne onge go. Nyathi no kalo penj to the university to somo bedo dhano. Wadwaro kamano. Ni nyathi kik bed ni bedo mari gimore piny ni. Obed ni mama ni chal nadi, babu nyuol kama chal nadi, an gimano chal nadi, onego bed ni gima thegi gima ni en ni kidwa somo to sirkal okelo school fees ochul, kidwa university kalo penj maber, kidhi somo kendo kaka ichulo school fees en nafu ne jopiny. Mano polo kodhi maber, mano gima nyaka losi. Mar adek machando piny mago mondo losi en wach mar mibadhi. Mibadhi chamo piny ni matek, Trevor. Badho chamo constituency to chamo ward to chamo county to chamo kila mahali. En kila kama kama mi donje to yedi wan mo digol gi moro kama mi donje to mondo timi gi moro gino mayo jo piny gi mondo ben jo piny yudo. Okay. Mi badhi mayo jo piny lek margi. Mi badhi mayo ochalo cancer mok nyalo me piny ni en gima nyaka goro kodo. To mondo go rekode apodi bendi ngama onge mi badhi. Ana paro ni sane seti gini apar gari kambunge ma ogenya. Again one say to tukana kuru maber ma ukamayo ja pinji mora mora kendo kata kadhi odani dogo tieno ni maber ni kata kende ga marimo kende ga manyogo pesa na moka mayo ngato. Okay. Kendo oche marwako tanyalo ngeyo ni pesa ni mae nja golo kama wanyogo okamayo ngato. Okay. Nogo bed mane gi mejo kaji wacho ni kwa tiyo gi mibadhi kwa golo mibadhi wadil gi gimiluongo ni health. Yeah. Wadil gi gimiluongo ni education. Wadil gi agriculture. Tai wapogo maro ma piny maber. Lastly watimo gima koro kerte motimo sanni. Wagole gulungo no kabila e Kenya ka. Okay. Ubed ni ke jatelo. Yeah. Ori jatelo mar piny. Ukube jatelo mar oganda ma kata mar oganda ma. Okay. Nyabedo maber kabisa. Jatelo wacho maber ahinya kama na ahinya wanodor ni mana hayo maber. Honorable David Ochieng en jaod bura ma Ugenya jatend MDG mane kama wewe chenro moro mar duol lakini sa audio ahinya an kaka pile nyinga Trevor Ombija chande ngopanga jonyakach tendo nombija tae nyakwar guok kocha pesa. Daddy Cool biro bange sadi. Kama. Por wewe no cha pesa.